chenro manyien mano mar siro somb jopuonjre mbalariany nyaka winj bura mane ochwal negi kendo gigol ng'eto margi. Burano ne ochwal tarik 13 dwe mokalo kod riwruoge mag Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Boaz Waruku kod riwruog jopuonjre kane giwacho ni chenro no odino ne thoth jopuonjre madwaro kony. Ng'ur osebedo ka igolo ewi chenro makamano makoro osebed kanyo ka igolo ng'ur ka wuok kuom jokanyo mopogore opogore ka moting'o nyaka jopuonjre mane kwedo telo mopogore mag siro jopuonj ma giwacho ni ok odewo ji te. Jong'ad buche Chacha Mwita ka golo ng'eto no ne owacho ni negideko timo kamano kaluwore kod deko mar apis Attorney General, jatend migawo mar somo kod KUCCPS chwalo obokegi rem mar chwalo obokegi e sama kare. Burani ibiro winy kendo tarik 16 dwe mar 12 kama jokanyo biro chwalo wechegi. Kamachielo kaluwore gi nonro mawuok e bengi maduong' ma pacho kae CBK yangore ni pek mar ngima e dwe mar 9 dok piny mana matin kawuok e 4.4 dwe mar 8 nyaka 3.6 e dwe mar 9. Yangore bende ni nengo chiemo osebedo ka keto e ratil nengo mar ngima ahinya mago mag ngwacho, kabich, mok kuon, mok ngano, otungu e kind mamoko. Nengo mar chiemo odong' mana ka ni malo kod 5.1 ka nengo go mago mag modhi moting'o nyaka gas mar tedo odong' mana ka gintiere 1.1. Nengo mar wuoth kod mago mag teko sitima osebedo ka nitiere piny kaluwore kod dong' ma ok omul nengo mag modhi kaka petrol kod mano mar diesel. Mwandu mago ma ok mag chiemo kod modhi oidho gi 3.4. Magi gi nengo mabiro kaluwore kod kwan mogol kowuok kuom moko kuom counties ma pacho ka. Kamachielo nyakura Mogejwang' warango sigana ma bende wantiego kae weche manyien kama ido kanyo riwruok mano mar Doing Good motelne kanyo kod jaod jatend piny Kenya mano jaod jatend piny Mama Rachel Ruto bende koro osingo mar biro medo siro nyithindo e chenro mag pidho yiende ma pacho kae. Singo makamano mabende ne ochiw kane oloso odiochieng' ma kawuono ayanga e odiochieng' no mano mar chwalo mich. Kane oloso odiochieng' ma kawuono koyango mich mago mag rito alwora mag Mazingira One e boma ma Nairobi, Sheila Mbiru ma en jatend riwruok mano mar Mama Doing Good owacho ni gigeto puonjo nyithindo maromo milion 18 mondo okonye pidho yiende maromo bilion 15 kochopo higa mar 2032. To lead Lana schools. Our patron, Her Excellency, the First Lady of the Republic, Mama Rachel Ruto, is very categorical that we should leave no Lana behind. So all Lanas are targeted in the Flama competition. Recently, and when Kenya experienced a flood a few months ago, children were not able to go to school, right? So the impact directly affects children. Water, sanitation, and hygiene. Children, living in drought-prone areas are also not having access to water. Livelihoods and social protection and child protection. So I'm just highlighting some of the child-sensitive sectors and just trying to paint a picture of why children are important when it comes to the climate conversation. So jogo mane oyudo lal mano mar tich e piny Qatar e kinde tuke mag World Cup seyo jomin buche kuom thiro bura mane omakne achich maduong' Judy Chepchirchir ka gibago ng'anyo e boma ma Eldoret odiochieng' ma kawuono. Giwacho ni obila nosetieko timo nonro margi kendo chwalo lipot onego bed ni kawo okang' mar chik ne achichno kapok otim nonro makamano nyaka sani kata kapok otimne kamano bende nyaka sani. Ne gichwalo ng'ur margi e apis jomin buche bade man North Rift. Gikwayo od bura mondo mi olok chike masundo apisar mowinjore kata apise mowinjore orit chenro mag jopiny kaluwore gi chik.
Hii imekuwa ni cartel's paradise wa Singishu. Watu wanafanya wizi with impunity, hawezi shikwa, huwezi pelekwa mahali without fear, tena wanafanya bila aibu eti kwa sababu they are politically connected. Na goon ama cartel mkubwa ni nani? Ofisi ya ODPP. Kwani ofisi ya ODPP ni kitu gani hapa? Tunauliza Bwana Rais. Hii ofisi ya ODPP haiwezi kufanywa oversight? Wananchi wanaumia. Atunafanya uchunguzi tu alafu napeleka file. Waamue vile wanataka kuamua kwa hiyo file. So what is the need of having police investigators? So we are demanding arrest of Judy Chepchirchir. We are demanding arrests of all other directors or agencies in Uasin Gishu. All of them. Judy ametutesa. Wazazi waliuza mashamba, wengine wakauza ng'ombe, wengine wakauza anything they had so that watu waende wafanye kazi. Lakini so far hajapata anything. Sisi tunataka Judy kwanza ashikwe. On that 3rd of this October on Senate, tunataka ashikwe. Sisi wenyewe wasipomshika, sisi tutamshika. Obila kaunti ma Homa Bay ne oreso achich moro mitudo kod bembo mane jopiny dwanego banka no yude rando ka obambo nyathi manyako ma jaiga 7 e ode mantiere kar dak mashauri yako e boma ma Homa Bay odhiambo manyoro. Achijno ma en rawera ma jaigni 18 lipot mar obila yango ni ne olidho ma odhi dala gi nyathi manyako no ma okawe nyake ode kama ne ochako bambe kapok ne jopiny goe gono ka orocho ratiro mar nyathino. Kalure gi komanda mar obila kaunti ma Homa Bay Hassan Barua, achijno ne okawo nyathino ka min gi ne odhi manyo thieth. Jopiny mane nigi mirima ne opore kuome kendo ne gigoe kapok obila ne oluongi mane oringo mochopo iri kanyo mondo mi orese ka jopiny ne osenya marach mokalo. This young man went to the home of a mother who is admitted at Homa Bay Hospital. He abducted this young lady and took her to his residence near Shauri area. He defiled her, and members of the public got information yesterday, and they moved to the house where they rescued this minor. This young man was subjected to mob injustice and sustained some injuries. He was taken to Homa Bay Hospital where he was admitted. The case file is ready. After his discharge from the hospital, he'll be taken to court. Kamachielo miyo moro ma hike ni ediere ne oresie lak tho mane lwet jopiny mane nigi ich wang' tok yude ka ong'wedo alot sikuma e puodho moro okinyi ma kawuono e gwenge ma Matungulu. Kaluwore kod Jane Kimeu ma en wuon puodhono, owacho no yudo miyono ma owacho ni osebedo kanyo ka kwelo e puothe ka oyude kanyo ka oseng'wedo gunde 2 mag alot. Dennis Mutiso mane orese e lwet jopiny mane dwaro wang'e notere nyaka e tesend obila Matala. Nilitoka kwa nyumba 534, badala ya kupitia main road nikapita njia shamba, ndio nikapata mtu anachuna sukuma. Nimepata amechuna mingi kama gunia 2, alafu nikamuuliza yeye ni nani, akakataa kuniambia. So nikapiga duru, nikamwambia alipe sukuma aende, akakataa. So mob kupiga duru, watu wamekuja, ndio hivyo wamechapwa. Sasa vile nimefika, nimejaribu kupata raia wakitaka kumchoma na kuchoma hadi pikipiki yake. Hapo ndo nikamchukua, nikamweka gari yangu, nikamleta hapa polisi Tala. Sukuma ni zangu mimi, ndo nimekuwa nimelima, nimekuwa nikiweka maji nikitoka kazi. Only for today nikapata huyo mwizi amekuja na akaiba zote. Sasa amekuwa kiba for a while. Kila saa tukikuja tunapata vitu zimeenda. Tumelima sukuma, tuko na nyanya, tuko na hoho, kitunguu hapo. Ukikuja unapata vitu zimeibiwa. Sasa leo ndo amepatikana.
hakuwa na pikipiki na sukuma kadhaa za watu kadhaa hapo kwa kijiji. Boluero alotno sana. Migao mar thieth e kaunti ma Turkana ochako yanga chenro mar chiwo chanjo mar polio ne nyithindo manie bwo higni 5. Mae biro bang' kwan nyithindo manogamo tuono chopo 5 ka 4 kuomgi nowuok e kaunti no ma Turkana. Jatend migao mar thieth e kaunti ma Turkana James Wangiros Longole okwayo kanyo jonyuol mondo mi oter nyithindo e kuonde chiwo chanjo mag polio mondo geng'negi gamo tuono. Apisa maduong' e migao mar thieth Katra Abdi owacho ni kaunti ma Turkana nyaka koro ng'i motegno nikech nyithindo e kaunti no nie lai mambele mar gamo tuono. Officially participated in the launch of a county-wide campaign, vaccination against polio. And we are targeting children below the age of 10 years. Yeah, refugees are part of the population targeted. So it's both, in the context of Turkana West, it's both the host and the refugees. We have 5 cases as a country. The 4 human cases have been found in Turkana County, Turkana West. The 1 case from the environmental surveillance is from Nairobi County. So as Turkana County, I want to call upon the public that any parent, any guardian who has a child below the age of 10 years, ensure that your child gets this vaccine. Kujua mane makelo egi kuma gweshi manyene rokamano kumkete karkai cheno mabiro ena ngomo wake kod wadwa Papa Vic kawone chieng TBT kiana pange yo machal nade kara kamano kete mana karka ikore yo makare kendo malongo mar mondo mi okelnwa mor kod siso kotenre kod wechegi mabene ntiere karkae. Wuod Nyasaye wacho kama, wacho ni yes ni chendo karka achiel kachiel kama chielo wacho ni ojana no nego ter mana kamiti jakuwa loti yawa bende ntiere karkara mugitivi lere kante ligala go biero mathoth pod ntiere karka ang' som gi otieno ka ng'iluwo weche manyien. Rit masana kendo weche manyien cheno mag kagi kacha dheo makawuono dakika osekalo 11 tok saa 10 mar odhiambo. Rit masani nyinga Cleophas Oloch jakisomo kanyakwar mokiewo nyaka chisango.